nikech bibi wacho ni mondo ilo katiba nyaka ichak gu mwana inchi. Ing'eno an okan jasiasa. Natemo no jogenya omiya kura mondo abed mbunge margi to gitamre. Koro abe achono inyalo konyo ji yo mopogore. Koro sani akonyo ji wach ma kaka telo inyalo los maber. Nikech katiba mar Kenya ni entie kod gimiluongo no good legal framework. To onge kod governance framework. Mano miso nang'o. Parie ni Tharakanithi MCA moyier duto te gin UDA. Mano nyiso ni governor en UDA, senator en UDA, minority leader en UDA, majority leader en UDA. Nyiso ni opposition in the same party to government in the same party. Ingen mano ne jogo koparo to mano ibro tumnadi. Ne wachachan there is a law no we create a county government. Emino wankwa gine wabra no Operation Linda Ugatuzi. Operation Linda Ugatuzi. Koro katiba madwa loko ni ma propose no mondo jo Kenya obed koda achiel mondo walok ni en gima dwaro mondo ugatuzi ni otimre yo makare. Wang'isi Trevor. No wach ni timo ugatuzi mondo ter pesa i county donge. Iparo pesa di county, pesa ko di county. Nitie gimiluongo ni pending bills. Kaka Nairobi kani nitie county government pending bills in 98 billion. 98 billion. Pending bill nyiso nango. No in ama an ikao bidhaa mari no iuso ni county to kochuli. Kidhi Siaya ibro nwango nitie gima ne ng'ato timo to kochule. Kidhi Migori, kidhi Homa Bay, kidhi Kisumu. Koro pending bill no wacho gan nitie gimitero na sirikal to sirikal okawe to kochuli. Ka koro ne sirikal wacho ni gikelo pesa i county. Mondo pesa dhi ng'at ma wakina mama, wakina vijana, mondo ginwa kagi konyrego, to ini idhi bi holo kta pesa moro, biloso tich moro to kochuli. Nyiso gan sirikal okao pesa kuomi, okokelo ni pesa. To kochuli. Kori neno ntie committee kanya miluongo no procurement committee mabro ng'iyo ni gimora mora ma county government onyisini mondo ikel nigi oselos budget. To ntie committee mabro ng'iyo no kapod ko jogi onwango pesa ko ai sirikal mamalo osechuli. Nikech kao to gikao. Donge budget Sonko ni nowe onwango ka pending bill mane kidero en 58 billion Nairobi County. En kendo owe kod 98 billion. Nyiso nusa kaja nyalo weka en kod 150 billion. Nyiso gan pesi mayo jo piny ok mi jo piny. Siaya kian numbers gin mage. To Siaya na injo nen gima around 20 billion. 20 billion ni kikao kuom ji mok Siaya koro in oselos tije miti serikali ng'ato kelo service mare goods mage okelo to kochule. Ing'en dhier ok gweng. Kidhi gweng Siaya, idhi Kisumu, idhi Migori, idhi Homa Bay, sirikal ji otiyo. Nitie joma osedere Trevor. Nitie joma osedere nikech otero okao pese bo holo ama okao pese mando kano botiyo go gimo to kochule. To mani oken Siaya kende. En piny mangima. De professor mago mukariyo mose wueko. Ata udwa ni pesa odhie county ata malo kokadho okoya paga beach nyaka 35 beach. Dire kama moro mabe aneno ka endi namba 26. Muwacho nudwaro ni party kikibed ni nyalo chungo senator gi governor party achiel. Koro kaka Siaya kata Kisumu party counties wa manie yo ko jokoma nyikwa Ramogi nitiere. Ka ng'ato chungi ODM kaka governor. Nyiso ni koro senator ok onego bed ja ODM. Ing'e gimomiyo wakelo mano. Parie ni king'iyo historia no senators jok mantie governor mantie Luo Nyanza kawuono te. Jogo either ne gin senator to koro gibedo governor ama ne gin county rep. Mano en gima tumre Homa Bay kende modongo ne gin senators ka gibedo governor. To ka party okao senator ga governor, ng'ato biro to campaign kaka achno Siaya nikech Siaya ng'e maber ahinya. Orengo ne campaign ga no omiye kura ma governor to senator to omiyo Oburu Odinga nikech ana ok Siaya to kaneno Oburu Odinga ko campaign. Kora penje sani ni seche ma koro kopono rengo ntie pesa minyalo kwar kante mibadhi moro Siaya. Iparo no Oburu Odinga nyalo biro to pinge. Donge gin jo party achiel.
donge gichwado 6 piece. 6 piece ni ochwad nyaka kod MCA duto. Nitie ng'ama nyalo pingo ng'at mane ochwado kode 6 piece nikech seche mwan 6 piece cha dongo wagonwa kura ka ng'at achiel to kiny kendo wachako pingre ok nyalre. Wasenwang'o ni mano ok nyalre. Koro wadwaga ni kikawo governor, senator obed independent ama party moro matin okawo senator mondo onyalo cheki. Nikech pare sani ka orengo, achano korengo ama anyang' nyong onwango mibadhi moro. Seche mobiri senate dongo Tom Ojeda en ja ODM. Ano kelo wach moro ma onyalo kata penjo anyang' nyong penjo moro. To senators moko mok county moko ma kia gima timore Siaya, Kisumu, Migori gi Homa Bay en ang' mong'eyo. Koro wadwaga ni kichungi party moro mopogre inyalo pingo. To kwa mi example Nairobi County. Sonko ne en senator to Kidero ne en governor. Neno ka ne gipingre. Nikech Sonko ne investigate ga pesa motigo marach to kelo. To koro ka sani Sifuna bende en senator ma Nairobi. Dongo nyalo kelo mibadhi moro ma Sakaja timo. To Kisumu, Tom Ojeda, donge gini gi party achiel kodu anyang' nyong. Ano pingi gi moro. Oburo Dinga kod Orengo. An gi pingre. Koro bende gino konyo kata parties matindo. Nikech party maduong' kosekawo lemo maduong' cha, ma governor cha, ma senator ni to weni ng'at moro bende owuogie gogo party moro matin. Mondo wa bed kod internal democracy i counties magwa. Nyikwa Ramogi en oboke ma osego chapa gi riwruok ma ok mar sirikal miluongo ni Operation Linda Ugatuzi. Koro wang'iye mana achiel kachiel gik ma giwacho ni gidwa loke katiba ka. Imbe daher winjo ni to kiwinjo gik ma wacho sani gi. Binyalo keto koki nikech nyaka gibi iri kanyo mondo ginyisi ni weche gi mage kaka waketo gi mondo koro igo sei eka koro bro dhi e wach mar lokruok. Ntiere machielo kendo be ka indie professor. Mana namba 26 kanyo. Uwacho ni governor ok odwa ni ochako chung' mondo bed senator kosetieko kare motiyo kaka gima notimore gi Mandago chande. Wadwa ni cooling period. Ingen seche misebedo governor ntiga investigation mitimo report mikelo ga senate donge. To bende report no ikeli mbele ni. Ka in mani kwalo gimoro washingisho kaka Mandago donge. To kiny in senate in makore ng'iyo kaka no kwal. Iparo ni jakuo nyalo ng'iyo kaka no kwalo. Koro wadwan mondo at least bed 5 years ni iweyo king'iyo weche mani timogo kin kori onge gi teko bang'e tinyalo biro. Koro kitieko governor ok inya dok senator. Iwe mondi. To kitieko senator tinyalo dhi governor. Inyalo dhi. Mano to yie. Mano to kwatamre. To jopiny kowacho ni Fred. Koro sani kako wacho ni senator bende koro kik bed governor immediately. Mano to giwacho lakini wan governor kanyo pesa manyalo chamo nikech senator onge pesa momiye ma budget monyalo chamo. En mana pesa mar ofuko. To governor to en tigik monyalo pando mwadwan kikobedi keno ni en ga senate en go siepe ne go network go kani seche mikelo report mare. To man namba 29 ka endie be pod luongo kwanza ni 27 kata 29. Uwacho no dwa amend article namba 97 mondo mi ulos office mar ng'ama luongo ni super senator. Super senator ni dhi konyo oganda gang'o. Ingen super senator sani ingen ten council of governors. To ntinga ma oungana mantie kod office mantie kod resources manyalo ungo jo senators ge kamara chiel onge. Koro super senator be wacho nyaka obed ng'at mowuok e counties mantie kod numbers mang'eny kaka Kisumu, kaka Mombasa, kaka Nairobi, kaka Nakuru, nyaka obed counties madongo go nikech kuonde go dwaro more coordination. Mondo tim ang'o CSA. En tije en ma coordinating counties nikech ingen kani kaka chair mar council of governors. Kaka ni winjo ka senators gionge go budget magi nyalo oversight go counties. No migi budget. Koro super senator office super senator no parliament biro legislate mondo miye budget moro. Monyalo tiyogo koro kaka sani kwa chino Ken Sifuna kaka in Nairobi en monyalo bedo super senator i current government nikech en kura mang'eny molo governor senators duto. Koro onyalo coordinate bo bedo go budget mo mag senators magiromo go pare sani kantie senators 45 romi hotel. Ka kila ng'ato chamo siling 5,000. Inani chul budget no. Koro an girom tonge ka gichiem. Budget gin go kuri. Wadwan obed go office monyalo ochwada kaput moro. Kod senators go mondo gikuodhi e wach moro. Manyalo miyo kaka ging'iyo kaka piny pesa itiyogo kaka piny ringo. Mano emomiyo akwayo no wabed go shadows, not shadow but ingen an ye shadow super senator lakini koro adwaga no bed
super senator. Abro miya report kako tiyo nikech anaseng'iyo kaka counties gidhi maber go marach kuonde duto. Okay. Namba 30. Wacho nudwa loko katiba article 137 mondo ng'i wach mar jatend piny Kenya. Yes. Mae ngiend wach koro. Jatend piny Kenya no udware ni time nang'o nikech wach mar qualification and disqualification. Ndire wach moro manowuok ka endi nitie joma ne dwa ni ochori ik jatend piny Kenya. Yeah, kisechopo higni ma 75 to koro kinyal chung'. Kanyo gima wache en kama. Awacho ni kibedo deputy president, jalup jatend piny. Wadwan katiba okoyieni mondo ka jatendi owuok ni to ibende donje telo. Ineno gima notumre kind Ruto gi Uhuru cha. Ing'ene antie Bomas. Mane election itimo na antie Bomas, ne antie campaign, na winjo narratives gimane timore enu. Ruto ne wondo waga na any opposition to Raila ni government to Uhuru ni government. Makoro no wacho gan government ok ting maber to any iye. Koro wadwa ni immediately ka boss Mario wuok office ka ni deputy ti weyo kode higni 5 mondi iduog bang'e nikech mondo seche mi in jalup jatelo tiji en bedo jalup jatelo ok ni ipingo jatelo nikech idwa bedo ni bendi bed jatelo. Kaka ne Uhuru wacho gan seche mi ichiwo baton cha rit mondo umi baton ok ni kao ti chako ringo godo ng'eno kao bo ringo go donjo state house. Koro wadwa sani ni kidhi bedo jalup jatelo tiji en bedo jalup jatelo ok tiji en ni donji office no mondo ichak campaign go. Neno kari Rigathi Gachagua osewacho ni by 2023 MPs magu Mount Kenya duto biro bet kode. Ok wacho ni biro bet Ruto. Manyiso ni Rigathi Gachagua osechako ng'iyo kaka odwa bedo jatend piny. Nyiso ni tije ma bedo jalup jatend piny obro weyo to chako dwaro kaka do bed jatend piny. Koro nyiso ni chulo ga ng'ato msara higni 10 kara tije ok en tiyo tich ma bedo jalup jatend piny. Tije en dwaro kaka do bed ang'o jatend piny. Koro mano mwadwa ni wagol. Okay. Namba 28 ka oboke mugoyo ni. Wacho ni dwaro loko article 88 mar katiba mwantiere sani ni mar loko joma yiero jotelo mar migao mar IEBC. Yes. Udwaro no bed nang'o? Ing'eyo gini kaka yiere ga kaka ne oyiero jo commissioners abiriyo ka. Ninmo kan tegi non Cherera 4 and Chebukati 3. Ing'en mano ok en good governance. Ing'en ne onge ng'ama ne iwigi mang'iyo gi. Koro wang'iyo ga ni gimiluongo no IBC select panel. To IBC select panel wacho ni wadwaro professions kaka LSK obedie, jo professions mopogro obedie. Basto kwany ng'at moro mok from political parties liaison ma en ng'ama iluongo no present wananchi. Basto akaw ng'at achiel mok every county. Mondo gini ema gi select jok madhi bedo commissioners. Commissioners gi in ing'e kano yiergi. Ni winjo kiwacho ni ng'ane en girlfriend ma ng'ane. Koro mane kaka yiero gaji. Wadwa no yiere yo moriere ma jo counties ma Kenya duto ng'en wayiero commissioners ma seche mitumo election Siaya, itume Kisumu, itume Migori. Neno kaka election obedo postpone ma kaka Mega to kod Mombasa cha. Ing'en donge gino ohinyo jo Mombasa. Nigi tume election bang'e. Jo kaka Mega gitimo bang'e. Wadwaro ni seche mantie representative ma wuok every county gibende ging'iyo kaka elections tumre counties go gi oversight to gibro yiero jok ma nyalo timo gino. Basto mar ariyo ing'eyo kwa medo kanyo ni decisions mag chairman kaka ni Chebukati tijene en verify and declare. Waketo kanyo no the entire commission bro verify results to gi declare as a commission to kantie jo mo dissent to majority rule. Koro ne bed kaka me jo commissioners ang'wen no dhi Raila, Tadeko dhi Ruto, ang'wen ema ne dokawe koro Raila ndi koro en president. Emo me anakwayo ga jopiny no. An katiba ni ang'iye nikech ne antie IBC, ne antie Bomas, aneno gik madongo mo kadwa wacho ka. Emo mi awacho no kalo bet na ayuak go anwang' ka kwanyalo loso. Nikech yuak onge gima konyo. Nyaka wagol pi wang' masani waseyuak moromo mondo wane wang' chieng'. To wang' chieng' e katiba mwadwa lokoni.
To koro aneno ka endi namba 10, 11, 12, 13, 14 gi 28 mar kaka Dwaro. Udwa ni los office mar opposition. To kendo Dwaro bende ni mondo olos wach mar CDF. Yes. Wachaka ni wach mar CDF ni CDF nuda duoke nango ka koro sani to do maduong to osewacho ni en ok ober. Ok en tok chik. Trevor king'iyo nitie nyithindo modhi school nikech CDF. To nitie kuonde ma security obetie nikech CDF. CDF okrach. Gima ok wanyalo loko en governance ma CDF no. Kaka sani nitie proposal moro ma winjo ka pastors owachona. Ing'e na romo kata kod pastors ginyisan Fred. CDF ni ng'iyo gamna maendeleo mar giluongo ni economic development. To nitie maendeleo moro mokwalos manyiso maendeleo mar chuny. To maendeleo ne mantie dhier malich, dhier mar chuny ng'eny piny ni moloyo dhier mar ofuko. Nikech dhier mar chuny no ema kelo dhier mar ofuko ka ji okwalo pesa bodhiyo. Koro ema kwayo gan ka wiye jopiny. Duloko katiba bu wakete pesa ma CDF no bendo dhiye e development activities mag kanise. Nikech kidhi adhi kanisa kata kinu Ugenya, pastors gi ok ji ng'iyo gi. Iwacho ni kanisa matindo tindo ma onge tiende. Iyanyo gen kanisa matindo tindo. Kanisa mong'ega en ga Catholic to kod ACK. An ja Catholic, okacho nu Catholic rach. Lakini nitie kanisa moko ma bende nitie kuma Nyasaye nitie. Donge? Kanisa go bendo migi aya pesa mo matin ma ginyalo loso go maendeleo kaka wachnu go school margi magi puonjo go nyithindgi school kanyo kaluwore kod yie ma gin go kaka jo Kristo. Donge nikech ing'en ka nitie go a certain faith no inyalo keli education. Ka nitie Catholic schools, nitie ACK schools. To Pentecostal churches matindo miluongo ni kanisa matindo gi bende nyalo miye pesa ma nyalo loso go maendeleo margi kaka mag school kendo kata hospital. Nikech Catholic Church nitie kod hospital, ACK Church nitie kod hospital. Gibende kumigi pesa moro ma ginyalo loso go maendeleo mondo kik gibeda bran gikwacho ga kwacha. Nikech ji anyo ga pasa ni gikwacho. Lakini gin kumigi margi mondo kik gikwach. Mane momi wadwaga ni walok CDF ni mondo ong'i weche matimore machando ji duto. Nikech obeta arambe. Aluongo arambe no en spending time on poverty. Seche moketi gik makelo dhier ni ng'ato arambe no warawara. Nukoro meda. Koro ji dwa tieko kanyo the whole day ni arambe. Donge ado bedo go ofise mare. Momi sustainable. In Paris can if Railos a volunteer for 5 times 5 now. Donge 25 years ka ini volunteer gatia ni konyo ji. Ni gimo katime wachi. Koringen idwa need to investigation. For example, GMO ni Dwaro mon Railo to research. Mondo ko chung Ruto to nyiso Ruto no, I've researched this and that. Office of the position Dware kobedo kod well research. Kaka GMO ni wakia ganto. Ang momi oduoke. Ang momi no tame in 2012. Ang momi oduoke in 2022. Tang momi Ruto no duoke kod cabinet maru Uhuru. Ingeno Ruto oko approve gino go cabinet mare. O approve GMO kod office mar cabinet mar Uhuru. Ang momi no timo mano. Tontie kampuni moro kanyo mo UK. Kampuni ren kampuni achiel kende mo bedo on ng'at achiel ma kampuni no eni ng'at ma is behind GMO ni. Mar ariyo, Bill Gates no biro timo ang'o kani. Nikech Bill Gates wacho ni en ochamo ga GMO. Koro odwa ni wacham GMO mondo wabed Bill Gates. Wan e konyuol wa America. Wan wachamo mapera donge. Wan jo modak Ugenya mwachame mapera, ichamo matunda moro mani olemo moro mani otite, ichamo kuon gomena kuon bel. Emomiyo an giteko sani ng'at maelo pudha e kom ni ok yot. To en mrano walos genetically modified mo ok Kenya ok mo ok woko. Nikech makato mag joka. In mozungu. Wan ok wan wazungu. Ang' momi ikelo nwa gik molos Ulaya. Nikech jogo dwa no kwalo go pesa. Emo wadwaga ni opposition obed kod proper research kod team kod pesa manyalo golo research maka gichung onyalo luongo media owach gima giwacho. Okay. Emo wadwaroga. Sa ema tero wang'wech nikech gigi to ng'eny kata neno ka nitiere namba 14, 15, 16 kanyo udwa loko kaka chal mar county government structure of governance dwa bedo.
Yes. Udwa timo nango kan kech ka bana no kan tire ward development moro buketo kan. Ingeno MCAs bedo no. Yeah, manok gima mit kabisa. By the way, na se bedo MCA kaka na MCA malongo milongo no Adala mawok North Ugenya mano MCA mara. Ingene MCA iluongo an logo dichiel. Ingego mi logo ga dichiel. Nikech MCA campaign ka promise gik mobro timo to onge go pesa. Emo mi okora aketo gimiluongo no ward fund. Makoro MCA mara milongo na Adala cha bro nyiso pesi ego ka. Koro kiwacho no wakina mama no idwa loso ngi gimo iloso ga kine go budget. Koro ino keti MCA. Most MCAs odak na Nairobi ama moko dak Kisumu. Nikech idagi dala gik mani promise gi okinyal timo. Ionge go budget. Koro ka ineno seche migo kura county assembly no. Approve gimo nikech ingeni ko ki approve to governor ok mimi pesa miloso go development okobitimo ni gimo I ward mari to koko timo ni to kibiduogo. Koro kila ngato luor nyako timo na gima governor dwaro nikech ko kitimo titimo ni paro kaka jo Kenya nogo kura David Ochieng bobedo mbunge donge. Ingero sanga no wacho nango na bro tweyo abro twe ango abro twe dhogunia okateru Kenya to kantie ward fund Ugenya nte kod wards adi wards angwen donge koro okobadhwa kata na sanga dwaro wa kata okodwa lakini koro ka pesa nyaka wog mana county e kabiti numa onge kako nyalo chopi ward tingen governor nyalo wacho koro ingbaso gimo majilavren governor yando wok si alego koro nyako dog Ugenya Basko okugenya nyakodo gimbo mago bende bro bedo maongi nikech ward ka ward ntiego mare koro kila constituency ntie mandeleo mondo wad evolve gino mondo kila ngato ongi kako nyalo rango kaka yore losre mare kaka en modwaro ok ni ngato koro twe ngisin kitimo ama tatimo ama cha kitimo tatimo ama oboke ni anto yikuran kode yes to chik ntiere yo ma chik nyaka lo yes unu sechopo kanye wach mar lo chik mondo mikoro goe chapa eyo maratero ma chik dwaro makoro biro ne jopiny mondo jopiny bende okete duondgi. Ya, koro gimokuongo en kaka ne wa asebet ingeni tengi mino bunge la wananchi. Asewuotho bunge la wananchi ngi kata kuom nyithindo mag school emo mino ngitegi mobedo propose kanyo kaka youth commission. A propose gilongo health service commission mondo daktache gi obed maber bas kendo kanyo ntegi monde krema mit kanyo ni kinde mana campaign Ugenya na romo gyo milongo no CHVs community health volunteers CHVs gi iwacho ni gi volunteer iparon senator volunteer iparon governor volunteer iparon MP koro jomoko iwacho ni un volunteer jomoko to gin gi tich ema keto kanyo milongo no health commission move gi from community health volunteers to community health workers. Mondo migi allowance mose chema koro gi wothi gwen ka ginyo kaka primary health nyalo los ka iloso maber. Koro wasetumo gimino ngono bunge wananchi aseromo in kodu counties piradek kata community kata public participation not mresiaya na bet gujodongo moko mawuok jera donge. Basto kwase kao public participation in 30 counties sheria dwaro no atum 24 wasetumo 30. Koro bang mani wakao views magji doctors yando yanyre media kani to kodu lawyers ka wacho no the chair of the health service commission should be a lawyer. Koro no ankanyo wa change no mondo beda health professional. Koro ntie feedback mwase loso kalo regi mane wandiko mokwongo waloko pacho weche moko kanyo. Bas wabro dhi Bomas tarik 28 next Monday. Koro Bomas oluongo many stakeholders mabiro kiwo submission, civil society, health bodies, professional bodies, private sector gibiro, basto churches bende biro giwache weche gi koro anachikawo thuolo ni makwayo ngata mantie mawinja sani maok Nairobi aparo ne okanyal chulo fare mo kucha nikech katiba ni kid ngamo volunteer ogin go pesa ka sirkal jo BBI ni en go pesa mane migi ko sirkal anta ongo kodgi ana volunteer na konjo piny bia Bomas wachi nigi midwa no lok to alok to bang mano kwase winjo weche ma ji wacho duto to wabro declare gimiluongo no signature collection. Korok from that day wachako keto signature kaluwore kod kaka no miwa go format mo kaka Supreme Court no declare. Basto kwase collect 1 million signature
To as we collect 1 million signature, wabro ga to county, ward, everywhere, churches, kwa nyiso ji gimatimre. Nike seche mangato sign chanya kipim ne gimatimre, penjo modwaro duto, iduoke. Wase keto gigo iskunde, wabro keto gi kanise, wabro oro gigi social media, wabro oro gigi office mag sirikal, office mag private, wabro oro giduto mondo kila ngato nene. Professor, uduogo BBI? BBI to kwan go nikech nitie gik mwakaw kuom BBI gik mabeyo nikech ok nyalo beto nyathigu pimo oluoke go donge, lakini kasa ni wachno Raila Odinga nyisa no professor med na achiel ariyo kanyo moke BBI taduoko ne koro ng'ato mowinjo ka ni onyis former prime minister no professor wacho ni kino gwach bia Bomas oro ne barua kata kada oro ne obia Bomas to nyisa ne BBI duok nama cha. Koro ng'ata man gwach Bomas tarik 28 chakre saa 3 nyaka saa 6 wakaw submissions kuom ji duto to kwa bang' mano wabro kaw submission go twalo wamedo kantie gimolose maber kaluwe asowinjore to wamedo ikatiba ama wagolo gik majikidwa basto koro wa launch signature kwa sai launch signature onge gimwaloko nyaka watere i parliament ngech kwa waseti ko signature collection wabro tero IBC bro tere i parliament tabro di parliament wangis parliamentarians gimwado adwa loko gipenja magipenja to gikale ama gitamre kage kale to wadhi county bende bro dibete to kanyo bende nitie public participation ji bende bro kelo maoni margi gima gidwa no lok gima dwa no med bang' mano ka ji osewinjre duto to koro watere ni wananchi to go kora to kadhe in ken ng'iendo wach wuon kaka udwaro loko katiba ka ng'ato koro penji ni katiba ni udwaro loke ang'o maber e gini moloyo gi te e oboke ma koran godo ni ang'o ma diwach ni e ng'iendo wach ka gimomiyo katiba ni nyaka lok en sani Trevor ng'ato nyalo donji odi to kao 7.5 billion to wok go to ng'e gimnyalo teme nikech katiba nitie kod legal mechanism manyiso ni kwalo rach to mano romo onge mechanism maketi neno kaka mari gadhicha 7.5 billion ng'ato kawo tiwacho ni mago ne gina gik mano kawo ne oduok ne pese in parie to pare ng'ani on gu factory man ing'e ni wapenjie sani mondo Ramogi TV olos profit ma 7.5 billion in kod staff adi in guloche adi yani iusa ng'o ang'ma ng'ano uso moloso 7.5 billion ma onge gima nyalo timo to duokne in duoka wachno emomiyo katiba ni ineno kaka nitie kama mikalo kanyo kaka ni kidhi office ka onwangi office ni timo gimarach EACC, that is Anti-Corruption Commission, nyalo teri court busiu in case mano ne giongo power no. High Court nitie kod powers kanyo. To bas kendo kikwalo kini office katiba na jatend piny katiba suggest ni inyalo gol office mondo jalupni okaw tijno. Koro kata kin governor pesa ma governors okwalo to yin governors mokwalo te onge kumotergie. No wach ni Kidero kwalo Nairobi gimno kwalo go donge pod odwa chung Homa Bay both ko bedo governor donge. Koro paren gigo timre to waneno. Paren waneno ni pesa no kwal Nairobi, to waneno ni ng'ano kawo pesa no di campaign go Homa Bay, to waneno ni both ko bedo governor to onge gimwadwa tim. Koro mage gik matemo galoso ni jopiny. Wadwa gan ugatuzi mane Raila go chande mondo kelni konyruok. Molo iniwinjo ga winjan governor, iwinjo ga winjan senator, iwinjo ga winjan MC, mage gik winjo ka kende basti kawo 100 kise kawo 100 tito higni 5. Wadwa ni gini otini. Sawa Professor Meka Mwedo Luri chenro marwa ni aneno kantire Juma Aweti Jaera Dago wacho ni Trevor yie gi paro mar jalony no kabisa senator gi governor okunego wuoge party achiel wuoge party mopogore mano ta yiego an Juma Aweti Felix Mbaga wacho ni aneno twak kan uriri but jatelo no ni kare adagi mana wach mar increasing allocation from 15 to 35 wacho ni mondiko gi kisungu wacho ni o rejects that mind kure mbaka makoro osemana chakore joka makoro mane ka ngolore chenro marwa mar duol wabro bedo luopo wach mar professor want to say yudo boke ni ng'enyne to ubro biro ne jopiny be mondo some mondo ng'iane to bro kete koku koso ku kete koku bentiere tiende mar loko katiba professor bro duo taini mondo wagomba kano banka juse biro mungise gima gidwaro gima ok gidwaro wacho ni mato ken BBI lakini katiba to nyaka loki. Okamano
mane kamwa weche no mar duola nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi dendo no Ombija taya nyakwar guoko cha pesa kama nere chingmoro ide tiwarani